Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Ka oluwore nyakwar Ramogi kod wach bura momaki makoro geto golo oko e apisi jalup ogai mar obila ma thurka mane Eliud Lagat koluwore kod tho mar Albert Ojwang mabende ne otimore e jela. En ni koro bura makamano omak mapiyo kod bede migepe mopogore opogore kaka ileronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Nairobi Eric Owenga. Koro liet mar golo e tich jalup jatend obila ma thurka Lagat koro medore mokalo e thurka maeri tok okil Ndegwa telo ne jomamoko 5 tero kwayo e doho mamalo mar mondo ochunge e tich. Meshack Opiyo ma en wuon Albert Ojwang, Wiper Patriotic Front, duond bura mar Democratic Party of Kenya, duond bura mar Democracy for Citizen Party, mabende otelo kod jatend piny machon Rigathi Gachagua, Mount Kenya Jurist, gin moko mabende nie burano madwaro ni Lagat nyaka koro sani ochunge tich. Kwayo margi giwacho ni Lagat kaka ogwe tao kata ok ogole e tich to biro bedo kodonjore kod nonro madhi nyime ma bende gie sani itimo mondo ong'e gima ne otimo Ojwang. Wakili Ndegwa kod jowadgigo kwayo ni Lagat ma bende ni kod lemo maduong' e bad migao mar obila gie sani konego bed ni bedi e apis kech en kod thuolo makende mar rocho mokalo nonro madhi nyime. Ji auchiel go noramo ni Lagat kaluwore kod chiewo ma en kodo no onego bed ni ne osoteng' lwete mogo mondo mi thuolo makende mar nonro dhi nyime. E kwayo margi no Lagat kaachiel kod duol mochung' ne ndiko obila e thurka mano National Police Service Commission gin moket kaka jogo monego bed ni duoko penjo. Ka duol mochung' ne ng'iyo kaka obila tiyo e thurka mano IPOA, Kituo cha Sheria kaachiel kod IMLU gin jogo moket kaka jogo man kod dwaro moyiedhi e burano. Nyaka ne tho mar Ojwang muoch e thurka, jokanyo mopogore opogore osebedo ka sundo mokalo mondo Lagat ogwe tao kata owuog e apis ka ng'ien dwaro ma kamano nyonenre odiochieng' manyoro tok rowere bago ng'anyo e thurka. Ne Ramogi, an Eric Owenga. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche gi medo biro ni kama